Agoyo ne Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok erokamano. En Jumapil machielo ma Nyasaye maduong' nosetimona ng'wono kendo. Ochako ochomo ya e Lolwe TV ka okinyi mondo wachak wagoye mbaka kod jal ma Nyasaye otimone ng'wono kendo Jehova omiyo thuolo kod okinyi mondo wawinjre kuom wach mondiki e Muma, bang'e walam Nyasaye toke. Okinyi ni Nyasaye nomiya wach moro madwa ni mondo walosi okinyi to ang'eyo ni ng'at moro achiel kata ariyo ma ang' nolos yie kuom Kristo kata oganda ma ang' nolos yie jogo ang' norad kod Nyasaye kod okinyi nikech Nyasaye oseora kendo mondo aler kuom wach mane Roho mare oseketo e chunya. Okinyi ni adwa nasom wach achiel mondiki e Muma Bang'e wawinjre kuom wachno to walam Nyasaye maduong'. Adhi somo buk uh, muma mondiki e buk mar Luka, barua mar Luka abich kanyo nyaka par uh, abich achiel nyaka par kod adek. Muma luwo niya, ne gi ne gichopo e loka machielo mar nam Galili e piny jo-Gerasi. Gikanyo gikanyono man Yesu owuok e yie, ng'at moro nobiro ire Ng'atno ne nigi jochiende marach kendo ne odak mana kuonde kar iko joma otho. Onge ng'ama koro ne nyalo tweye kata mana gi nyororo moling'. Nosetwe tiendene kod lwetene ndalo mang'eny, to e kinde duto nochodo nyororo motwego tiendene, kendo noriado mago motwego eh, eh, lwetene. Uh, kendo noriado mago motwego eh, tiendene. Ne otek ma onge ng'ama ne nyalo kete piny. Ndalo duto ne obayo abaya e kind liete kendo e gode uh, kong'olore kod kite. Ne oneno Yesu kapod nigi chien, mi noringo mogoyo chonge piny koywak matek niya, Yaye, Yesu Wuod Nyasaye Maduong' Moloyo, ilaro ang'o koda? Kuong'rina gi nying Nyasaye ni ok inisanda. Ne owacho kamano nikech noyudo Yesu owacho niya, In jachien marach, wuok oko kuom ng'atni. Yesu nopenje, Yesu nopenje eh, ni in ng'a? Ng'atno nodwoko niya, uh, e, e, kare apar kare ochiko wacho niya Yesu nopenje nying, e, nyinggi ni, ni, ni ng'a ng'atno nodwoko ni nyinga en oganda nikech wang'eny eka nosiko koombo Yesu uh, mondo kik riembgi jochiende e pinyno. To noyudo ka kweth maduong' mar ngurue kwayo bath got, uh, bath got machiegni gi kanyo. Omiyo jochiendego nokwayo Yesu niya, Terwa ir anguro ka mondo wadonj kuomgi. Kuom mano noyie ma jochiendego nowuok kuom ng'atno mi odonjo kuom ngurue. Eka kar romb nguruego duto eh, no madirom ngurue 2000 noridore matek eh, noringo matek ka ridore nyaka ei nam mi githo giduto pep. Kului mondo walam Nyasaye. Nyasacha kendo Wuonwa, Wuon Ruodha Yesu Kristo, Wuoro Maler asemiyi duong' kod okinyi, Jehova nikech in Nyasaye manitie. Wuoro Maler ichak ilora e ora ka kendo, Jehova mondo aler kuom wach miketo e chunya. Abolora tiendi anie lweti, ichung' koda kuom weche duto ka nyingi duong' e nying Yesu ja Nazareth. Amen. Okinyi ni Nyasaye mar warruok ochako ora ka mondo wachak walosie kodi kuom wach ma somo e Muma e buk mar Luka abich chako somo achiel nyaka apar kod adek. To mano e wach madwa ni walosie kod okinyi sani bang'e kwasewinjore to ang' wanalam Nyasaye toke kuom jal mosewinjo kendo moloseloso yie. Muma loso e buk mar Mariko abich chako somo achiel kama somo nyaka apar gadek kuom jal moro ma Muma ok onyisowa nyinge. To Muma luonge ni ne en wuod jo-Gerasi. To Muma ler wacho niya, ang' oyudo Yesu kaachiel kod jopuonjrene ne ng'ado eh, eh, nam kochomo piny mar jo-Gerasi. To Muma luwo niya, kane Yesu olorie yie e dho nam jo-Gerasi kanyo, to oyudore dichwo moro mawacho ni nyinge ok onyisowa Muma ka, to Muma luonge kaka wuod jo-Gerasi. To jalni Muma owacho maber ni en ng'at mane ok odak e dalagi. Ne jochiende marach mang'eny manoluong ni oganda kata legion ne ni kuome. To Muma ler wacho ni jochiendego nogole e dala modhi otere e kar iko machal gi Lang'ata Nairobi ka kata kar iko jomotho machalo kaburini. To Muma maler wacho ni jalni nosiko kowuotho e dier liete e kind gode ka kuondegi mowuothe to odiechieng' gotieno nosiko gogo koko matek nikech jochiende mane ni kuome ok ne miye kwe kendo jochiendego noa malo kod teko mondo mi osand dichuogni. Omiyo jochiendegi nogole e dalagi. Jochiendegi kosegole e dala to ok otere kama onyalo chame kuon kata kama onyalo bede kod jowadgi kata kama onyalo winje maber. To jochiendegi nokawe motere e kaburini kama iiko e jomotho. To Muma lero ni odiechieng' kod otieno nosindo kaburini kanyo kowuotho e kind liete kobet e wi liete joma osetho. To Muma ler wacho ni e kanyo ero bende nokawo kidi to nonyalo ng'olorego ka remo chwer kuome. Kata kamano, en owuon ok nong'eyo gimotimo nikech jochiende mani kuome ema ne tiyo kode momiyo nogole e dalagi. To mawacho ni jodala kata jogweng'gi kata owetene kata minene nosetemo mondo otwe kod tol ma itweyogo dhiang' notweyo tiendene kendo nitweyo lwetene mondo kik omove kata kata kik osudi kata mondo kik ogore kod ji e dala to Muma maler wacho niya ka notwe tiende kod lwetene kod tol to noriado tondego machod duto nikech ne en jal maratego to notek nikech jochiende mani kuome apako Yesu Kristo ma ja-Galili Muma maler wacho niya jali ne ratego mano ingo jogweng'gi duto ma kata ka jok moko mane badgi otimo badgi otimo bao tiende wach ni gin jok mojengo kata ka ne nyalo make to jogi nonyalo dhiro mochod gik ma jogo notwego apako Yesu to ka nosechodo gigo to nonyalo timo gimoro amora ma nodwaro timo nikech jochiende mane kuome onge ng'at mane nyalo anyuolane nosetemo ma otamore osiepe ma nosetemo mi notamore ang'eyo chunya nyisa ni samoro nowuoth kode kata kuom ajuoke mabeyo mane ni piny jogerasi nowuoth kode kuom osiptende madongo manong'ere e piny jogerasi kata kamano gima ne dwoko ok noyudre kuom osiptendego dwoko ok noyudore kuom jomirieri kata kuom ajuoke mane nie piny jogerasi e kindeno to maler wacho niya ne nitie kinde ma kane jogi noneno koingo tol oingo tol hich tol kane otwego to noriado to maler wacho niya ne gitemo kod nyororo ma gitwego apako Yesu ma gitweyo go tiendene kendo gitweyo godo lwetene ma onge gima nonyalo timo to maler wacho niya jochiende mane ni kuome ne nyalo riado nyaka nyororo akia ni bende iwinja jachien mane ni kuom ng'ano ok ang'eyo ka nitie ng'at ma nigi jachien e piny sani maratego ma kotwe kod nyororo to nyalo riado nyororo maler wacho niya jali ne tek ma kata kotwe kod nyororo to noriado nochodo motwego tiende mochako twego lwetene jali ne nyalo chodo duto to maler wacho niya ka nochodo kamano chieng'no notomo ng'wech noringo mowuokie dala owuok e kind anyuola owuok e but machiegni gi min-gi kod wuon-gi kata kane en kod dhako nikech muma ok onyiso kane en gi dhako kata nyithindo gini nomiyo opogore kod nyithindo kane en go gini nomiyo opogore kod chiege kata kane en kod chiegeno to gini nokawe jochiendegi nokawe mogole ot kama noninde mogole kama nochame chiemo mabeyo to gini otere mana kaburini kama iike jomotho Muma ler wacho ni nowuotho e kind kaburigo odiechieng' kod otieno kogoyo koko to okawo kite to ong'olorego to okinyi sani Nyasaye maduong' mar warruok oseora mondo mi alerie kuom wach mar, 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 mar jogerasi ni nikech nitie samoro nitie ng'ato ma bende jochiende osetimone machal kod jogerasi en jachien mani kuom ng'ato ma gima ber monyalo neno onge. Wan kod jochiende mosegolo ji nyaka e dala. Wan gi ji mang'eny mawuotho e chirini to ok giwuoth nikech gin, to giwuotho nikech jochiende mani kuomgi ok oseyienegi mondo gitim gima dhano nyalo. monyalo timo. Aseneno ji mang'eny kata ka wuotho, iyudo ka ng'ato oting'o gunia oketo e goke, to jali en jal mosomo man gi digri, ma samoro nigi PhD ma nyosomo nyaka odhi e university. To eka jochiende mani kuome ok oseyiene mondo one ber mar sombe. Apako Yesu. Ok oseyiene mondo obedie dala kod anyuola. Ok oseyiene mondo obedie e dala kaachiel kod nyithinde kod chiege, nikech jochiende mani kuome. Kata ka en dhako, to wuotho awuotha kokwang' koni kod koni nikech jochiende mani kuome ok oseyiene mondo obed kamoro achiel. Wan gi mon mang'eny ma bende osekendi, to kata kamano iyudo ka dhako ni kokende gi dichuogni, kinde mathin ochako wuok, kinde machielo ochako wuok. Dhako ni samoro osepenjore ma samoro kata min-gi kata wuon-gi osetemo kod ajuoke kod jorieko kod jolemo, kata kamano duoko onge. Gima timo nyare kata gima timo nyige osetame ng'eyo, nikech nyako en nyako mokend kawuono, kiny oseringo kuom dichuogni, osekende kod chuo buora. Kata kamano gima time kata en kama obetie to openjore to ang'o matima kata ang'o manyalo timo mondo mi awuogi kuom jachiende momaka moketa mateka moketa jela motweya kod nyororo ma gik mabeyo madwaro mondo mi atim to ok anyalo timo. Wan kod chwo mang'eny ma bende osesomo, kata kamano jochiende mag dala, jochiende mag gweng' samoro osegore kuome ma gima ber monyalo timo onge. To kinyi sani Yesu Kristo ma Ruodh warruok, Nyasaye maduong' mar nyalo mar uma, Jehova noseora e TV ka kod okinyi mondo ng'at achiel kata ji ariyo mondo oresre kuom jochiende mosemako dala, mosemako gweng', mosemako kijana kata dichuo. Kawuono kod okinyi ka ng'ato ang' olosna winjo mago kok e nyim Nyasaye ma ng'ato ringo matek mago chonge piny e si kama ang' walami ko watieko to ng'ato ang' noa kod loch e lwete. Amiyo Nyasaye mar warruok maduong' erokamano nikech Jehova ne moseora ka kod okinyi. Muma maler wacho niya, dichuogni Nyasaye jochiende mag dala ang' ogole e dalagi, ogole e dier anyuolagi, motere e kama iluongo ni kaburini. Awacho ni chalo kod Lang'ata ka joma ni Nairobi, ka en kama iike jomotho ma joma osetho titero kanyo. Jali chunya nyisa niya, kata kane en kaburini kanyo, chiemo mane onyalo chamo ne onge. Dipo ka samoro nochamo mana ringre jomotho, nikech gima nonyalo chamo e kaburini, nikech mwacho niya, kanye mane entie odiechieng' kod otieno, kogo koko matek, kong'alore kod kite, ka remo chwer kuome. Chunya nyisa ni samoro jalni ne en ng'at ma samoro ne nyalo gondo jok moiki, koneno koik ng'ato to odhi kanyo to chamo mana ringre jomotho. En ng'at mane jachiende omako mateka kendo jochiende ne sande sawa sawa. Gima ber mane onyalo neno e ngimane onge. Mano kata ka nosomo to jochiendego ok nodewo. Mano kata ka nochopo nyaka university morwako ogudu mane ji opamo e gweng' ni koro to jali otieko somo, jali biro kelo geno e gweng'wa. Jochiende ok nodewo mano, nomake kata gi sombeno duto. Jachien Muma wacho niya, jachien mane ni kuome ne ratego ma onge ng'at mane nyalo konye kata onge ng'at mane nyalo kete piny. Muma ler wacho niya, nosebedo e kaburni kanyo e dho nam Gerasi e kinde ma buora kata higni mang'eny. To Muma ler wacho ni chieng'no Yesu ang' odonjo kaachiel kod jopuonjrene. To jachien ka noneno Yesu, apako Yesu, jachien mane ni kuomeni ka noneno ka Yesu olor e yie, ka Yesu biro kapod nigi mabor, to mowacho ni noringo matek kochomo kuma Yesu nitie. Jalni oringo, kata kamano en ok nong'eyo. Jochiende mane kuome nokete kod ng'wech, moringo modhi kuom Yesu, mogo chonge piny, moombo Yesu niya, asayi yaye in wuod Nyasaye maduong' moloyo, kik isanda. Ilar ang'o koda? Yie mondo kik isanda kendo kik igola gweng'ni. Muma maler wacho niya, ka ang' Yesu openje ni to in miwacho ni kik asandi ni in ng'a? To jachien mani kuome jali wacho niya, wan lejo nikech wang'eny, wan oganda. Muma maler wacho niya, ka Yesu nokone niya, hai kuom jalni, to noombo Yesu nyadichiel ni kik iyie mondo mi wawuogi e gweng'ni, to yie mondo igolwa to wadonji e nguruwe ka. Muma maler wacho ni nguruwe mane dirom 2000 jochiendegi nodong' nodonjo kuomgi ma Muma Maler wacho niya, ne giridore, giridore matek ma gichomo nam Galili, mane gidonjo e nam ma kweth mag angurogo te notho kod kanyo. Eka dichuoni nodong' thuolo. Apako Yesu Kristo. Okinyi ma kawuono sani wan kod ji mang'eny ma samoro jochiende osekete e jela ma kata gima ginyalo timo maber onge. Dichuo ma jogerasi, dichuo ma jagerasi ni jochiende nomake mateka, gima nonyalo timo maber ne onge. Wan kod ji mang'eny ma jochiende mag jogerasi, jochiende mag gweng' osemako dala. Samoro jochiende mag gweng' osemako dala ma gima ber minyalo ne onge. Iluongo gi jochiende ma jogerasi, gin jochiende ma ok wuog e piny moro, ok giwuogi e gweng' kata dala ok giwuogie. Gin jachien ma kowuok kuom jalni to donjo kuom jalni, kodonjo kuom owuok kuom jalni to donjo kuom ng'at machielo, nikech en jachien mar dala. Apako Yesu, en jachien mar dala. Muma Maler wacho niya, jochiende mane ni kuom jagerasini ang'o ombo Yesu mokone niya, yie kik igolwa e gweng'ni, yie kik igolwa e gweng'ni. Apako Nyasaye maduong', yie kik igolwa e gweng'ni, to yie mondo mi wadonj ei anguro ka. Okinyi kawuono atemo wacho ang'o? Ni kata bed ni jochiendi osemaki mama, ma kata samoro isetemo kod jolemo, jolemo ok osekelo ni dwoko. Samoro isetemo kod jomirieri, jomirieri ok osekelo ni dwoko. Isetemo kod dokteche mabeyo mag gweng'u, isetemo kod ajuke mabeyo mag gweng'u, nyaka jolemo manye ing'eyo ma bende nyose tapeli pesa bende nye temo, kata kamano dwoko nyo onge. Kawuono kod okinyi akelo dichuo miluongo ni dawa tos, iluonge ajuoke mar ajuoke, iluongo Nyasaye maduong' mar nyalo mar uma. Muma ler wacho niya, jochiende nong'eyo Yesu. Kane gineno Yesu to ne gidhi magi jochiende nogo chonggi piny ka omo Yesu niya, yie kik isandwa, to yie mondo igolwa mana kuom jalni to wadonj ei anguro ka mondo mi kik wawuog e gweng'ni. Iwinjo, nitie jochiende mag dala ma chayo achaya dala, chiena achiena dala to ok nyal dhi kama chielo. Wan gi ji mang'eny ma samoro jochiende man kuomegi terore kodgi pile kod otieno ka mudho oselel, to kawuono nitiere Yesu Ratego, jal manyalo dado ng'ato oko e nyim lang chunje mosemako ng'ato. Wan kod jomoko ma bende jochiende gineno anena jok mane osetho kabiro kuomgi kod otieno. Wan gi ji mang'eny ma samoro moko osegona sime kawacho ni aye jadolo, nitiere gik maneno kod otieno. Kochopo otieno to aneno jok motho, kochopo otieno to aneno jok moko kabirona to riwore koda kod otieno. Mage gik malosi kod okinyi sani. Wan gi ji mang'eny ma samoro osetemo, gisetemo kod pesa, gisetemo kod rieko, gisetemo kod somo, to kata kamano gik ma gidwaro poge yudo. Okinyi sani akelo Yesu, jalo manyalo timo ne ng'ato ng'wono, ma kata jochiende mag dala oramo, ma gichwado lwetgi matek, ma gikayo lakgi ka giwacho niya, dichuogni ok none ber, nyakoni ok none ber, dalani ok noyud gimoro amora maber e piny ka. To kawuono nitiere Yesu, jal ma jochiende oluoro. Muma Maler wacho niya, jochiende koneno ka Yesu biro, kowuok e yie kanyono kod jopuonjrene, to ang' giwuok gi ng'wech ma gigo chonggi piny ne Kristo. Okinyi sani awacho niya, kata bed ni jochiende mag dala omaki, ma in kendi ema idong' e dalau, ing'e ni wanyalo bedo kod dala. Muma Maler wacho ni e piny jo-Gerasi oyudore mana ng'at achiel ni e dalagi ne en ng'at achiel kende mane jochiende mag gweng' nomako mateka. Iwinjo kata in kanyo nyako, kata in kanyo kijana, kata in kanyo mama, kata in kanyo jaduong', nitiere jachien ma samoro osemako dalani momako mateka motweyo kod nyororo ma kata isetemo mondo mi nyororo nowuogi to osetamore. Okinyi sani an kod Yesu, iluongo Yesu ruodh lar, Hosana ma ja-Galili, Hosana ma ja-Nazareth. En kende ma jochiende oluore, jochiende go chongi piny ka go sarut ni Yesu. Kata okinyi sani jochiende mag dala ma samoro maki nyako misewuotho kod certificate mane iyudogo mane isomo ma mane iago college mondo mi iyud tich to osetamore. Kawuono koro wan kod Yesu, jal manyalo kelo tich kama tich onge, jal manyalo yawo yo ne ng'ato ma kata jochiende mag dala omaki motweyi mateka. Wan gi jochiende manyalo tweyo ng'ato ma kata ka ng'ato somo kata in kod digri to tweyi matek ma tich ok inyal yudo, kata in kod certificate mabeyo ma jomoko oseyudogo tije, in kidhi e kambini to tich onge, kidhi kama chielo to tich onge. Kawuono wan kod Yesu, jal manyalo chodo nyororo mosetweyo dala, mosetweyo gweng' mosetweyo kenyni. Nitiere Nyasaye, jal ma ka jochiende oneno to jochiende riado nyororo ma jochiende go ringo matek. mateka. Kawuono kod okinyi sani, ang' nalamie kod ng'at achiel moseneno ka jachien otwe. Wan kod ji motwe, motwe kod nyororo mateka ma ok ginyal wuokie. Gimakgi matek ma onge kaka ginyalo konyore. To gokinyi sani ka ng'ato ang' olosina yie mowachi ni kawuono tadwa naradie kod Yesu ratego, jal mane ogonyo jo-Gerasi, mane oketi thuolo, an bende adwaro mondo Jehova ogonya. Wan gi ji mang'eny man kod awi, kata kamano jochiende mag mag gweng', jochiende mag dala omakogi mateka, ma gik ma gineno mabeyo onge, gik ma giyudo mabeyo bende onge, kata nyo somo to e gach lile moneno. Wan kod gwenge mang'eny ma samoro dichuo nyi somo, iwinja kijana kata ka nyi somo to samoro isemanyo tiji osetamore nikech in e twech mar jachien mar dala mar gweng'. Muma ler wacho ni jochiendego noywak ne Yesu ka sayogi kendo ka ombo Yesu niya, yie kik igolwa e gweng'ni, to yie mondo wadonj e anguro ka. To Muma ler wacho niya, jochiendego ka nodonjo e anguro, ne giridore. Apako Yesu. Muma ler wacho ni ne giridore ka gichomo nam, ma ne gidonjo e nam ma kweth mag angurogo te notho chieng'no. Kawuono bende awacho niya, jochiende mani kuomi mosesandi, mosemayi kwe kata e kenyni kanyo, kawuono ka gichomo Yesu ratego, gibiro ridore ma githo duto. Kata bed ni gisesandi, kata bed ni gisekelo tuo kuomi, wan gi jok manie jela mar tuo, ma samoro en dhako matuo kata en dichuo matuo mosetemo kod dakteche to dakteche ok osekelo dwoko. Kawuono kod okinyi akelo Yesu, Hosana ma jaber, Hosana Ruodh Oler, en jal maratego, jal mapok owel, en jal mapok olo. Yesu Kristo nogo, en ma jochiende oluore, en ma jochiende oluore, ma kata okinyi sani ka ng'ato ochomo Yesu, kata bed ni jochiende omaki mateka. Wan kod mon mang'eny ma samoro in e dhako to jochiendi osemako iyi, pok isema nyathi to isekoso, isedhi kuma juke mondo iyud nyathi to osetamore. Mano twech mar jachien. Kawuono kod okinyi kata otweyo iyi gi nyororo, kata otweyo iyi gi tolo mama, inyalo much ka, inyalo much kabor miwach ni adwa manyo Yesu Kristo ma ja Nazareth. Ago chonga e nyimi, wan kod Nyasaye. Onge dhako manonyuol mondo obed migumba. Dhako ka dhako manonyuol onego obed kod nyathine ma nyathine. To kawuono kod okinyi, samoro aloso kodi mama, to jachien otweyo iyi kod nyororo mok inyal yudo nyathi. Wan kod mine moko bende ma jochiende oyie mondo omak ich. Kosemako ich to kirore akira. Wan kod Yesu ratego, jal manyalo goli e jwang' chunjego mondo in bende ibed kod nyathini. Wan kod jomoko bende mo jachien oyie yie omako ich monyuol nyathi, kata kamano nyithindogo ok odagi, nyithindo tho athoya. Muma ler wacho niya, ang' Nyasaye oloso kod jo-Israel ni ka ulama an Nyasaye ma Nyasachu, to anagol tuoche man kuomu, kendo onge dhako manobed migumba e iu kanyo noyud dhako manobed migumba kata ma iye nokirre. Kwinyi kawuono awacho niya, kata in e dhako ma iye komako ich to iye nokirre akira oko. Wan kod Nyasaye maduong' mar nyalo manyalo timoni ng'wono kod okinyi sani. Kata in e dhako ma osetamore mako icha, ma isetemo kod rieko, isemadho tiend yien osetamore, isedhi kuma juoki osetamore. Wan gi mon moko mabende osedhi moterore nyaka kod ajuoga mondo mi oyud nyathi to osetamore. Mano twech. To ema wacho niya, kawuono kod okinyi jachien ma sani nong'eyo Yesu e piny jo-Gerasi ne gigo chonge piny ma giombo Yesu ni mondo ng'won-negi mondo kik golgi kuom jalcha. Kata kamano, odiechieng' mane jalno norado kod Yesu Mesinga, odiechieng'no nobedo thuolo. Muma ler wacho niya, jachien ne sando dichuogni ma kochopo gotieno to wuotho awuotha kogoyo koko. Wan gi ji mang'eny okinyi sani ma jochiende sando kod adiera ma gik mabeyo ma ginyalo neno onge. To okinyi kawuono sani ka ng'ato ang' olosna yie, ka ng'ato ang' ochod ka tol mowach ni kawuono to rado kod Yesu, iwinjo dhako, onge gima osetamo Nyasaye, gima osetamo Kristo mayalo onge, gima osetamo Nyasach warruok onge. Donge in ema pok iamua mondo irad gi Yesu? In ema pok iamua mondo irad gi Kristo? Dichwo cha Muma ler wacho niya, ang' jochiende mani kuomi oneno Yesu, ka Jehova ma marwa, Ruodh warruok, iluongo Nyasaye ma jang'wono, olor iye kowuotho mos kaachiel kod jopuonjrene. To ka noneno Yesu Kristo kod tonga wang'e gi mabor, to jochiende mani kuome nogole gi ng'wech ma gisarende nyim Kristo. Ahero Yesu Mesinga, jal ma nyaka jochiende go chong gi piny e nyime, kasayogi mondo kik osandgi. Kata jochien osesandi, wan kod Yesu ratego, jal manyalo timoni ng'wono kod okinyi sani. Kata jochiendi osemayi kwe, wan kod Yesu Mesinga, jal maratego, jal marahuma. Iwinjo dichuo kata kijana, kata bed in bende osetweyi misetimo kendo, to kata kamano mon dhi adhiya. niya, kama ibeti ipenjori to ang'o masetimo, ang'o mosetimore. Mon weyi ma kata kok ichwanyori kodgi. Okinyi kawuono sani an gi Yesu ratego, jal maratego, jal maraono. Iluongo Yesu ruodh omuma, iluongo Yesu jaber ruodh olweny, jal manyalo kedo ne dhako kod okinyi sani. Ka ng'ato ang' nolosna yie kuom Yesu jal mayalo, ka ng'ato ang' nolosna yie kuom Yesu Kristo ja Galili, jal mosekelo ya TV ka, Jehova biro timo ne ng'wono. Awacho ni kod adiera ni onge gima osetamo Nyasaye, kata obed ni en dalani ema jochiende osetweyo kaka notwe jo-Gerasi ma osegol e dala. Uwinjo kinyi sani wan kod ji mang'eny e gweng' miyudo ni delni moko gin delni mosegol kwan-gi e gweng' ma kech gima ber minyalo ne e dalano onge. To kinyi kawuono sani an gi Yesu Kristo ma ja-Nazareth, jal manyalo timo ne ng'ato ng'wono, jal manyalo goli otudo mag jawasigu, kata jochiende nyo ochwado lwetgi ma giramo. Iwinjo nyako, jochiende ochwado lwetgi moramo ni in kata iyudo dichwo to ok inidag godo. Iwinjo mama, kata jochiende oramo motweyo in ok inyalo nuo. Kawuono kod okinyi sani ibiro yudo nyathi kiseloso yie, ibiro yudo nyathi kiseloso yie, kata ka igorega piny ibiro mako to igore piny, kata ka bed ni weche mang'eny mosewachi misewuotho seche moko ipenjori ni tang'o manyalo timo, ere kama nayudie resruok. Kawuono akelo resruok okinyi ne dala moro, ne ng'at moro, ne ohala moro, ne tich moro, mondo ng'atno oyudie thuolo, mondo obedie thuolo kod okinyi sani. Muma ler wacho niya, wuod Jegerasi ang'o ywak ne Yesu niya, e kik isandwa, yie mondo wadonj ei anguro ka. Kane gidonjo ei anguro, chieng'no jochiendego noringo matek modonjo e nam ma githo duto te. Okinyi kawuono awacho niya, ka iyie kuom Yesu Kristo, jal ma yalo e TV ka kod okinyi, Jehova nobiro timo ne ng'wono. Onego alamie koda ng'ato mondo wane teko mar Nyasaye maduong' mar nyalo mar uma katimo ne gik madongo mag polo. An kod Yesu ratego, an kod Yesu manie iya, jal ma winjo koseidho ya mondo akonye ng'ato lamo Nyasaye. Ok ang'eyo gima idwaro kuom Nyasaye, to chunya nyisa ni onego alam kodi. Kinyalo go chongi piny mondo imul TV, to onego igo chongi piny mondo imul TV no. To ka ok inyal kata kituo, inie jala mar tuo, nindo adinda kama inindo to gima dwaro kuomi mondo ilosna yie kuom Kristo, mondo Jehova otimne ng'wono. Kata bed ni ji osekwalo pesa ni utieko, wan kod Yesu ratego, jal manyalo timo rejesho gik molal duto Kristo nyalo duokoni nyadichiel kendo kod okinyi sani. Jehova nyalo ting'i malo mondo ichak ichiem kod ruodhi. In jal mocha, jal mojar, iluongo Yesu ruodh jal mocha. Nyasach jomocha nitie, Nyasach jomodong'o nitie, jal manyalo ting'o i malo kendo okinyi sani. Onego alam kodi Nyasaye okinyi sani mondo wawinj kuom Jehova. Yie mondo alam kodi Nyasaye, kinyalo go chongi piny go mondo mi alam kodi Nyasaye maduong'. Nyasacha kendo wuonwa, Wuoro maler asekomiyo duong'. In emiromo Kristo ma ja-Galili, onge jal machielo moromo to mak mana in japuonjna. Duong' kod pak mondo odogni e polo malo, nikech in emiwinjori misingo ruodh lweny. Erokamano nikech ogandani, Jehova ma niketo mondo obed piny mondo owinja. Jehova aselero wach ma niketo e lewa, koro ane malo misingo ruodh lweny. Kaka ne ikonyo wuod Jegerasi, e kaka ikonyo dhako ni, ikonyo dichuogni, ikony nyako ni, ikony kijana nyaka nyathini, nyaka dalane Jehova mondo irasi, iketgi thuolo mondo nyingi oyud duong'. Erokamano Ruodha nikech isewinja kendo isea malo mondo itimnegi nikech gisewinjo wachni kendo giseloso yie kuomi mana kuom yie nying Yesu Kristo onego Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Nyasaye maduong' mar nyalo erokamano. An maloso kodi iluonga Bishop Joseph Odindo mar Redeemed Ministries International. Wan kod kanisa Kibira kama iluongo ni Katwekera. Kidwaro mondo walam kodi kata okinyi sani kata odiochieng' machielo, kiwuok town tidho ka in railway tidho namba 8, ka in Kencom tidho namba 32, tilor kama iluongo ni Olympic tigoyo simu makadho kani to wakawi to walamo kodi Nyasaye to waneno gik madongo ma Nyasaye timo. Asekendo an kod dhako to an kod dhako ma dhako, apako Yesu. Koro asekendo an kod dhako iluongo Karen Akinyi ma Nyagem Yala, Jehova osegwedhwa kod nyithindo kanyo buora, omiyo amiyo nying Nyasacha duong'. Nyasaye mondo ogwedh mamana Elena Kiyo ma nyaka Julu ka en e piny Oseme, Jehova oting'e malo kaachiel kod owetewa duto Morris, Joseph Nyamondo, Elkano Ochieng', John Okello kaachiel kod George. Nyasaye mondo ogwedhu duto. An kod migawo machielo matiyogo iluongo ni Mana Ministries International. Mana Ministries International en migawo makonyo mondo liete to konyo nyithi kiye to gipuonjo nyaka nyithindo ma nyithi kiyego. Ok idwa ni mondo ilos tudri kodgi tidhi e YouTube YouTube kidhiye timanyo Missions of Manna, YouTube Missions of Manna, Facebook en Manna Office at Yahoo, Manna Ministry International, Manna Ministries International e Facebook to email en mannaoffice@yahoo.com. Namba gi mar simu en 0718 930 182 0718 930 182. Nyasaye mondo ogwedhu, Jehova mondo oting'u malo nyaka Jumapil manyien. Shalom. Amen. Wechena gi timbe duto.